Kodhi matari kapar kodochi kodwe mara chiel ganario prario koda uchiel nyakurum gajuang machiegni ahinya chenro enoimore wa ikoni weche manyine Ramogi TV machiegni ahinya okodwa mbaka lai enaria de kauchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke iwiwa eska chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magodwa dwa her mondo wawinje pachi anya kutendre kod weche manyien mwa ikoni odhiambo makawuono wacha kod mago mwamiobe. Ile kitu imefanyika ni ile trailer imesha break. Dereva alimejaribu kucontrol hiyo gari Nissan. Lori imemchukua mpaka mahali alikuwa. Ndio ikakuja sasa ingeingiana Edon na huyu wa matatu. Ji abirio to masira marapaya kikopei Bangalore tuomoregi nyamburko matingo jowuoth e apaya ma Nairobi kadhi Nakuru. Adeko kuom kelo nyathi sikul nya onge school fees. Pokadhi school ni kes jonyuolna onge nyalo chakia kata adhi donje school kata okadhi donje school. Wan manok mar jopuonjre ma osedonje skunde mantie kidieny mar C4 koro keto achiedh nade chuny jota skundego. Guogi gimako rombe gimako akawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogo eko kona ne mondo wago ginendo picha mondo waor negi. Jodak manoth kanyajuok Migori ywago ndiego kwach maonore kendo monjo miechgi machwe neg jamni. Machiegni nyakurum gajuang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Hoke. Wachako kod masira marapaya mwatimore odiochieng' makawuono kama ji abirio wito ngimagi masira marapaya manotimore Kikopey e apaya ma Nairobi kadhi Nakuru kendo weyo ji 11 kadhi mbele kod yudo thieth e kuonde thieth mantiere boma ma Nakuru bang' yudo hinyruok kaluwore gi masira makamano. Mae kar masirano ma okawo ngima ji abirio. Lorini manore kochomo yo Nakuru no bayo ndara kendo tu matatu ariyo ma okelo masira makama. Dereva alimejaribu kucontrol hiyo gari Nissan. Lori imemchukua mpaka mahali alikuwa. Imemsukuma ikaralia hiyo Nissan na watu kadhaa wakapoteza maisha. Naye lori ikaenda kama inapanda mlima. Ikagonga gari nyingine Nissan ilikuwa kando kando. Ikaigonga ikachukua zote zilikuwa kando kando ikasigonga. Tulikuwa tunasafiri kwa gari moja kutoka Nakuru. Trailer ime lose control. Ikakuja wrong side. Ikagonga hiyo gari ndogo. Komanda marobila Magelgel Wilson Mwakio yango ni ji abich ne otho kanyo kariyo witongi magi kayudo thieth hospital ma St Mary's Hospital mantiere Gilgil. Watu hao wa trailer kwanza wajaribu kuangaliwa maana hatuelewi kabisa. Mimi naonanga NTSA na labda traffic wanalalia upande wa gari ndogo kama matatu na magari mengine, lakini hatujaona wakiangaliwa hao watu wa trailer. Maana hawa ndio mara mosi hawa ndio tunaona kama wako zaidi careless. Jodak malorano korogolo yuake ewi medruok mar masiche magapaya matimore apayano ma Nairobi kadhi Nakuru kama na jumbe ariyo mokadho masir machielo no okelo tho mar ji 6. kama barabara wanapanua ama watuambie hizi tulera kwenye zitapita kwa sababu accident zimekuwa too much hapa. Dereva ametoka Mombasa anaenda huko boda huko Maraba, mtu amechoka na wana expect aendeshe gari peke yake. Tumekasirika sana, serikali lazima itusaidie. Na tunataka kuambia Ruto venye alituahidi barabara itapanuliwa. Aanzie hapa Kikopey juu accident imekuwa mingi. Emago mag somo nyakurum gajuang mo kuom jotend skunde mantie kidieny mar C4 koro ywak na itelo negi mag skunde go nyalo bedo matek e ndalo mabiro kaluwore gi kwan matin ma jopuonjre ma koro riwore kod skunde ge. Kaunti ma Narok ka thoth skunde ntiere kod jopuonjre matin ne 10 akoro gikoni omenda mar somo ma ibiro chwal ne jopuonjre go ok bi konyo kata matin. Ajafo mar jitho mondi lerono mabire kina pod jopuonjre mathoth okomo pacho kendo manyo omenda mag donje skunde makamago. Karo Nyango walimo skund sekondar ma Chief Risa kaunti ma Kajiado klas mar jopuonjre 6 somo mar Kiswahili dhi nyime. E skundni owinjruok ma ohewo jopuonjre 100 kata kamano nyaka sani gin mana kod jopuonjre 6 ma ok opogore kod skul machielo Saina Mix ma bende en cluster 4 ka koro jopuonj madongo mag skundegi
ywak ni yudo omenda mar tayo somo ne jopuonjre mag jograde mar 10 dhi bedo negi matek. And without capitation, it will be very difficult to manage the schools with no resources, with minimal resources. And also bear in mind that constituting the classes will be a problem when we have very few students. They are coming in different pathways. Na kwa hivyo, even settling down is becoming a problem. Setting up the timetable, knowing who is going to take what, is becoming a problem. Maybe this, we are not even sure how many will come in STEM and how many will be admitted for social sciences. So we are worried that we may not get a number good enough to teach. E kaunti ma Kisumu, skund sekondar ma St. Mark's Obambo, japuonj maduong' koni en kod thuolo mar jopuonjre 500, kata kamano oseyudo mana jopuonjre matin ne 350. Wantie gi nafas ma nyithindo 500 to nyaka kawuono sani waseyudo nyithindo 350 kendo wan gadiera ni nyithindo wabro yudo mokalo 500. Obambo, St. Mark's Secondary School Obambo expect nyithindo mang'eny kendo wan e process mar neno ni wamedo ikruok. Nikech school yando timo maber kabisa e page mokalo. Adeko kuom kelo nyathi sikul, nya onge school fees. Kendo nyathina noluong mabor mondo mi alok gigo nyobedo matek. Mombasa, report mar jopuonjre mapok oriwore kod skul nikech onge mar omenda pod neno. Renisha Dhiambo kaachiel kod Mark Otieno e kind jopuonjre mamoko pod olewo pacho. Pok adhi skul nikech jonyuolna onge nyalo chakia kata ka adhi donje skul kata ok adhi donje skul. I would like to appeal to all well-wishers kindly to support my education so that I may pursue my career pathway to be a lawyer in future. Tulienda interview ya hizi ma scholarship, wakatuoji, wakakuja nyumbani kuangalia, wakasema watapiga simu, mpaka leo hawajapiga simu, na pia tukapata scholarship ya pili yenye ilitoka elimu. Pia huko tukaenda interview, wakasema watapiga simu na mpaka sasa hivi tutawangoja. Chalma okopogore kod mar japuonjre Elias Mwangi mane oluongi Mang'u, kata kamano oloko nyaka Nanyuki High mapodota medonjo nyaka sani nikech onge mar omenda. Nilipata 66 points kwa kidesea, nikaweza kuitwa Mang'u, but nikachange juu ya financial instability, nikachange to Nanyuki High. Mang'u alikuwa stable kitambo, alikuwa anauza this illegal drug called changa, and she was stable, alikuwa anatushughulikia till she started drinking, akaingia into alcohol, akakuwa addicted. Now she's not that supportive. Nakanga na sister yangu, at most tunalalanga njaa. Mabiro e kinde ma migao mar arita osingo timo apedha mar manyo jopuonjre ma pod olewo pacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jopiny magweng' ma Kugi Tura e sub-county ma Kuria West ogolo kata ogero class mar jopuonjre mag nasari gin giwegi e skul primary ma Bishop Mugendi mondo mi jopuonjre oyud lwasi maber mar somo. Matimore kinde matend county ma Migori bende wacho ni gisegero ECD maloyo 212 thuolo mar higni 3. Jojo manigi ler koa e county ma Migori. Lwasi ma somo jopuonjego mag nasari kata ECD e county ma Migori pok obedo maber e moko kuom sikunde e county ma Migori, kata Benton county ma Migori wacho ne gidhi nyime mar medo gero klese kaachiel kod bero lwasi mar kuondego mag somo. E kinde moko oganda korito mondo koten county ma Migori koro gernegi klese ma jopuonje mag ECD e skundegi. Achiel kuom jodak e gweng' ma Kuria okawo thuolo mar gero klas mar ECD e skul ma Bishop Mugendi Kigutura e sub-county ma Kuria West mondo jopuonjre obed kod lwasi maber mar somo. Nashukuru sana kwa sababu muda mrefu tumewahi kusumbuka kwa hili darasa. Mazingira ya kusoma yalikuwa ni magumu sana, ambapo tumejenga darasa moja la ECD ambalo naweza kubeba watoto takribani 80 kwa kuanzia, na nimesukumwa tu na hoja kwamba mimi kama wakili nayetetea haki za watu, naamini kwamba haki ya kweli ya kijamii inaanzia darasani. Japuonj mag jopuonjego mag nursery school ni mar Kigutura Evelyn Chacha wacho ni mondo sani jopuonjego mag nursery school ni nitie kod lwasi maber
mar somo. Na hilo darasa lilikuwa darasa la shida, vumbi, yani environment haikuwa nzuri kwa watoto wachanga. Nondo maro yango ni thoth sikundego mag nasari kod oponti kod midhieche mathoth ma oting'o nok mar klese, nok mar jopuonj kaachiel kod moko ma bende koro miyo lwasi mar somo koro ok bed makare, ka bende luoro nitie ni thoth jopuonj bende koro kale mokuom sikundegi ok yud somo e rang'iny mowinjore. Watusaidie kama vitabu, bado hatujapata vya kutosha, vile vifaa vya kusomea vya hata outdoor activities bado havijatosha. Decided to prioritize putting up of classrooms instead of putting up of modern ECD centers because of the budgetary allocation. Modern ECD center that has an office, has a washroom, has a playground and well-equipped tools, it takes about 1.8 to 2 million. Whereas with that amount, we can be able to put up 3 classrooms in different areas. Tend County ma Migori kawo kalo kuom migawo mar somo, one school ma Kegutura, en achiel kuom sikunde mathothgi yando osebedo ka onge klas mar ECD. Kata kamano, en achiel kuom sikundego ma Tend County ma Migori koro ketne omenda tenge ma idhi gergo e iko omendani. Bugitura ECD classroom will be constructed and it's budgeted for in the financial year 2025-2026. Jatend migawono mar somo e kaunti ma Migori Rahab Robi wacho ni kaunti ma Migori e kinde mar higni 3 e bwo tend gavana masani Ochile osegero klese maromo 212 e skunde mag nasari e kaunti ma Migori mangima, ka chenro mar medo gero klese skunde moko bende koro pod dhi nyime. Apart from the 212 classrooms, new classrooms that we've constructed, we also took the initiative of completing the stalled classrooms that we found that were left in the last regime, 2025-2026. I have a total of 116 classrooms that are going to be rolled out. Somo ma jopuonjego mag nurseries kata ECD mantie lwet Kent counties osebedo kod midhieche makoni kod kocha ma oting'o nok ma jopuonj kaachiel kod gige somo e skunde mathoth. Mae osekelo penj mathoth mar rang'iny mar somo e skundego mag ECD e kaunti ma Migori. Wanafunzi tunao ni wengi sana, kwa hivyo tunaomba tukipata walimu hasa ambao wataajiriwa na kaunti. ECD ndo msingi wa elimu bora atakuwa ipata mwanafunzi. Recruitment of teachers, they have not been recruited for the last, I think, 8 years. We don't have enough to recruit every time. Right now we need to recruit about more than 200 teachers, but we can only manage to recruit maybe a bunch of 25, maybe another set of 25 in a financial year because of budgetary constraints. Bedo ni MCS ma omi thuolo mar yiero chenrogo mag dongruok mag dwaro mondo koro tim e gwengege ma idendo ka community projects, ne wayango ni thoth MCS ok omiyo pek gedo mag klesego mag ECD ka thothge koro tero mano omenda mathoth e gera peini. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo jotelo masiko kaseyo chenro mar Nyota mamiyo rawere omenda mag dongruok ka holo sekinde nyasi mar Nyota e boma Nairobi. Ruto yango ni sirikal oseketo omenda maromo siling bilion 5 makoro geto rawere maromo 820 konde duto mapacho ka mondo miyo konygi e yoregi mag ohala kaka Cynthia Onyango leronwa. Rowere ma kwan gi romo 14,000 mawuok e kaunti ma Nairobi, Kiambu kod Kajiado tinende ma obedo wendo jatend piny William Ruto wuon Nyota e romo makende ma obagi alap tuke ma Moi Kasarani Nairobi. E romono mabende oyuorie kod jotelo mopogore opogore moting'o jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki, jotend migepe, jogoro mongirore, governors, jod bura kod jotelo mamoko. Jatend piny William Ruto mako mafuanda jotelo mowacho ni dhogi siko kago pere weche omenda mar Nyota ka gilieko ni en mar timo kampen ne yiero mabiro, kendo nyiso jotelogo ni owe lothni gi wach kendo nyis jopiny adieri mar wach. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed.
This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. Olero ni ma en chenro makende ma sirikal oketo omenda maromo bilion 5 kendo igeto tigo e jolo yuto mar rowere maromo 820 to ok en yor ng'weyo piny e chenro mar soko kor gwenge ma pacho ka e chenro mar yiero mabiro. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. E kinde no, jatend piny bende oyudo thuolo mar bilo wach kod moko kuom rowere moyudo omenda no. Ikanielekeza, wakaniambia nipange mali nitaenda training, nikaenda wakanitumia message ya kuanza siku ya kuanza training na nikaenda tukafanya training siku 4 provided lunch and transport na tukamaliza mpaka leo tukajipata hapa. Kaubi woseyo ne jotelo madhogi osiko kalothni gi wach mar no term kod long term kendo lero ni ma en chenro maonge akwede moro amora. Kwa ile maswali ilikuweko hapo, muliambiwa what is your political party? Muliambiwa kama wewe ni wa no term? Muliulizwa kama wewe ni wa one term? Uliulizwa kama wewe ni wa 2 term? Uliulizwa kama wewe ni wa long term? Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Jotelo mamoko bende onyiso sir margi ne chenro mar Nyota kagisingo mar golo boke duto masiko nyodho omenda kuom johala matindo, ahinya to mago mobilo omenda mar Nyota e tielo mokwongo. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Lakini kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kumachielo Nyakorom Gajwang' en ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okwedo josiasa masani ringe kowacho ni josiasa go chalo ni negien kachero jatend piny Kenya William Ruto manachoko mana maling'ling koya ire. Gachagua wacho ma e kinde ma ok tin ne jod bura par mag masawa mar piny Kenya oseng'udhe oko hagiwacho ni ogoyo karata kadwaro margi mar dok laro kombe gi kendo bende ogoyo godo karata. Leo Malala alikuwa Kakamega na ile Malala Super Cup. Alafu akapata homa kali sana. Huyo mmoja alitoka, alitaka apewe direct ticket. Na mwambia hakuna, DCP ni chama cha kidemokrasia. Kwa dhimbele Nyakorom Gajwang' en ni doho ma Homa Bay orem somo ketho ne achija uchiel manoma kitich abich juma mokalo e mibadhi mar siling milion 348.9 mar orak mar gero apis mar od bura ma county no. Achejego kamoting'o mane gin karinde mag od bura ma Homa Bay Faith Apuko kod Daniel Kaudo kod achija moko kaka Roslyn Odhiambo mane en jatenda migao mar lowo e sirikand county ma Homa Bay, James Oyuka, Mary Pauline Oduor maduto gin directors e kambi mar Heartland Enterprises kod Patrick Tanoi nochopo e nyim doho ma Homa Bay. Jang'ad buche e doho ma Homa Bay Jacinta Orua yande ochwalo bura ne doho maduong' Homa Bay ka okoni ok onyal dhi nyime gi yalo burano nikech en kod tudruok machiegni gi moko machejego. Kata kamano jang'ad buche e doho mamalo ma Homa Bay Lady Justice Olga Sewe okoni chwal gi e doho ma yalo buche mibadhi mantiere Kisii. Ordinarily, we don't hear parties because the court is empowered to act on its own motion. So I looked at the file and noted that the chief magistrate has been recused
herself from handling it. We have no other anti-corruption magistrate available in Homa Bay, in the county. So I've given directions that the file be transferred to PC, Anti-Corruption Court at PC. That's the nearest available for hearing and determination. Wachilo nyakoro mga jodak e gweng manyao ke sub location manoth Kanyajuok ke sub county Maronge county ma Migori yuago nintiere le mar kwach masani monjo ge gwenge go kakoro gidwaro mondo mi piny owacho okalo kuom apisas marito le mag bunge mondo mi oresgi. Jodak gi manyao ke katel negi kod Meresa Tieno wacho ni leni osenego gwende gi kata jamb gi bende mabende gi pido giwacho ni sani gidak kod luoro kata mana nyithindgi mamonde school sani ntiere kod luoro. Jalup Ruoth Manoth Kanyajuok sub location Wycliffe Ochiago wacho ni oseyudo report mar le ni kendo sechwalo ne apisas mag piny owacho marito le mondo one kaka konyo wachno. Nitie kwach modak ka ok ng'eni gin ariyo kata gin adek to gisebedo ka gisandowa ma guogi gimako rombe gimako kata mnyocha machiegni ne oyud mone moro ka ywayo rombo ka donjo go e niang machung' ne weche mag le obiom legi ni odhi godo nikech nyithindo ok dhi sikul odonjo gotieno odhi abila mar rombe ka kijana winjo ka rombe mutni kowuok to yudo ko igi rombo to gore na kuom kijana ni mogwaro maka ne bed ni kijana ni onge gi beti to disani koro wuoyo eliel na kawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogo eko kona ni mondo wago gino picha mondo waor negi koro saadi mang ni ne kwach ni ka ticha kichune wago e picha mano osenegi kawuone ko kawo ndalo adek nyathino biro na kayuak ka wang'i kuot kamae malo gi piny ka wang'i kuot ma koni ok nen. Ofisa no se temo mondo mi wachopo ir jogo mar concern to thuolo opok gi kawo mar mondo mi gi timruok na mondo gibi ka endi mondo ging'i ni gima yuak mar jopiny ma jopiny yuago ni ben en nang'o. Ogien giri gino kichne ga dala nan kenda adonga kenda. Dakan pare ko dari nyakoro mga jong bangsa hadek maro otieno chenro eno imore ero kumana hinya kumedo ketera mo TV ko yo mo kongas ngo ka pa Injinia Lazaro Kanyambo kwacho ni entiere kodwa podo kwayo ODM Central Committee mondo gimanyka ginyalo yudo ridho mar wuoyo kod dhok achiel wacho ni we are sick and tired of mixed signals koya kuom different factions kata wacho ni pogruok gi apar omiyo Ruto sani dok lombo jo Mount Kenya donruok miyo nengo margi koro dok chien e political market mano kanyo Engineer Lazaro Kanyambo mar Kariobangi jamaguje Kanyada East golo pache weche mag siasa okok jarodi wacho ni entie Kisumu Nyata wacho ni Dr. Ruto okelnegi nyota e county ma Kisumu gin bende kaka rawere jamta wuda wase wacho ni entie Awasi boda neno achiel kachiel Maddox KE wacho ni entie nyaka Jimo Nyuongo gin go wadgi Len Julians kodagi nyotom nera mo TV chopone gi malera hinya hormos ne dani neno kanyo ote Marowino Peter wacho ni aneno weche gi makare ahinya. Ronald Onyango wacho ni entiere Njiru Nairobi hemo neno weche gi achiel kachiel kaeto be aneno kanyo ote mar Alice Ogendo wacho ni josiasa chal ka gimo setang'weyo Gachagua en gino mo wacho ni lombe ahinya. Mako jwang David Omondi wacho ni Ramogi TV chopo Nyabondo Nyakache yo makare oko kaneni kacha kendo kaeto be aneno Ben Tuda wacho ni entie Kisumu opento Kisumu nyota bire karango en chenro ma ibro kel e county to nyakwara mga jwang miyo kapo gikirito beda gi horo jatend piny osesingo ni yudhe te mantiere higni 29 kadok piny bro yude oyo matima en chenro mar oimore kidhi mabor oduoko mathoth.
Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mronga Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mronga Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka Mronga Jwang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mronga Jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Machiegni kendo nyaka Mronga Jwang chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Jaratije ka kambi tudruok mar Safaricom Peter Ndegwa okichore gi chien ni uso mar kambi mar Safaricom ne Vodafone ne ok onywandgi kata matin. Mana kaka Watanya Magalero no Safaricom kata kamano kone komiti od bura marango weche mag omenda ni jotije Safaricom kod board mare ok bi riembi e tich. Nyim komiti od bura marango weche mag omenda mane ochwe kom kod jaod bura mamolo Kimani Kuria kae mane okete jatatije mar kambi Safaricom Peter Ndegwa ewi orindi maliet ewi uso mar kambi mar Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone. Ndegwa ochikore gi chien ni tend Safaricom ne ok ogwel pachgi e goyo bech kambi no. You clearly stated that you're not involved in pricing or setting the price or even negotiating the valuation. But many stakeholders have come here and given us many ways of valuing the current assets that the government holds in Safaricom. Representing the company, we were not involved in determining or actually seeking to see what the right share price is. Because when two shareholders are having a transaction, you leave it to them to actually determine how they want to conclude
a transaction. Of course, I'm sure many presenters will have come in, including the Treasury, to tell you how the price may have been determined. Komiti od bura mar omenda okundo Ndegwa kod penje wi kopo ni jo Kenya matiyo ne kambi mar Safaricom nyalo wito tijegi. The last bullet talks about Safaricom remaining being Kenyan-led, Kenyan governed, and fully accountable to Kenyan institutions. Where is this story of the only two people representing the government? Safaricom's commitment to adhering to safe, secure, always on network will always be there, regardless of the shareholding. Wikopo ni nondo mag jo Kenya inyalo nyiedh oko ahoyaye. Safaricom okino wiye. In shareholding does not change in any way how we look after the customer's interest. Remember, regardless of which shareholder comes on Safaricom or which shareholding you have within Safaricom, our guarantee to our customers is they will receive a safe, secure, always on. Ywaruok onene wi atamalo mar kwan uso mar kambino mar Safaricom e kind atamalo 40 kod 34 to kod kopo ni ne odin ne jonyiewo mamoko mane nyalo bedo kod omwom mobuk. The 40 billion or so is the projected future dividends on the 20% stake in terms of shareholding that the government will remain with. Vodacom is giving us a good deal of 34 shillings. Now that the set price of sale be 34 shillings, but offload 9%, and now the government offloads 9% to Vodacom and leaves like 6% to other stakeholders, just to make sure that not one shareholder has controlling rights. After the government selling the 15%, it realized it's not enough money. They are only raising 204. Two, they decided to forfeit their dividends for the whole year at the wee hours of earning it. So I think in terms of why Vodacom was chosen, partly I would assume is because of the long longevity in terms of relationship with the government of Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University bade ma Kisumu Professor Francis Angawa okere ochwal remand bang doho ma Siaya tame Rambun e buchnek mar jago manyinge Dennis Ambrose Achieng manotimo tarik 15 dwe mar 11 higa mokalo 2025 okere kanyakla koda chija moko magen Meshak Ndiege Okuku gi Joash Odhiambo Ngoro nochwal nyim jal bura David Kemei mar doho ma Siaya kama gimedo make chung ni ne ok gitimo ketho makamano. Jomin bura odagi ni kik wegi thuolo banka janeno maduong' e bura no bende nyocha onegi ndalo 3 mokadho. Jomin bura okwayo doho mondo mi med geng'onegi kaka yor arita ne joneno mamoko bende oyangore ni yande osewegi thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro to kata kamano ariyo kuomgi nochwalo ywak ne ngimagi ni kama rach kod korka rita. Koro gidhi bedo remand nyaka 22 dwe ni. Kamachielo ni jago moro ma jahigni 25 kedo ne ngimane osiptal bang' ka min ode owang'e gi pi maliet bang' gwandruok mar ot. Jago no manyinge Ishma Oundo itimo ne thieth e osiptal ma Brimaxa Hospital bang' masira makamano. Familia mare kod jokene oganda koro dwaro ni ratiro oyudre ne jago no ni mar miyo no hiyango ni nyose maki mawe thuolo kendo gi Rambun. Giwacho ni lwenje mag kitwecho osebedo ka medre gwenge mag Busia kono anyato monj ma imonjo godo joma chuo. Wife akaanza kunivuruga jia chat, nilikuwa kwa simu yangu joko anataka niende penye nilikuwa naenda huko. Sasa tukavurugana, mimi nikamwondokea nikamwambia kesho unafanya rauka jua kali na hii kazi ya driver inafaa unaenda with your sober mind. Mimi nikaenda bedroom, mimi kulala ndio nikashtukia kitu saa 8 ya usiku na feel vibaya. So sikujua ni nini imenihapenia, lakini mwili wangu haiko kawaida, nikaruka nje. Boy child anatia bidii kwa maisha
analisha ule, in fact this Ismail ndio breadwinner wa familia yake, wa mama yake na nyanya yake. You can imagine watu wangapi tunaenda kugandamiza wakati Ismail ako kwa kitanda. So tafadhali, gender based, mtu angalilie hayo maneno. Hatuelewi ni kwa nini koti iliharakisha na kumwachilia msichana huyu. Healing yake itachukua muda. Si mtu atatoka kitanda cha hospitali na arudi kazi. As a hospital with our client is to ensure that he is getting medical treatment of quality and that psychologically he is also getting counseling from our professional. Mokwom jo hala chiro maduong mar municipal mantiere boma ma Homa Bay onyiso ichwang margi bang' yiero ma jotend chiro no mano chan kawuono no chor nyime apoya gi migawo mochung'ne ohala sirikand kaunti no ma Homa Bay. Jafomaro ma Homa Bay Halebich nigi ler mathoth. Yiero mar komiti matayo chiro maduong' mar municipal manitie boma ma Homa Bay ne ochano odiochieng' ma kawuono, kendo jochung' mopogore osebedo katimo kampen margi ka gilombo johala mondo mi oyiergi. Kata kamano kokalo notice mano ogure chirono mane okete kogono gi chief officer migawo mar ohala sirikand kaunti ma Homa Bay Midosa Bernard Nyobange. Yiero ma kamano ne ochor nyime kuom kinde ma ok ong'e kaluwore gi weche mag arita kwe mane gikone ne ok nyal dhi makare kinde mane idhi tim yierono. En milome mano njawi kweth johala e chirono mane owuok tung' mosuo kod bar migawo mar ohala sirikand kaunti kuom ne choro nyime yierono. Nitiere kaka jotrade nobiro ka kendo ne watimo winjruok kodgi magine mane giwacho det monego ginyiso jochiro no wachnegi det kamili minyalo yiere. Det mane yiere ne omigi tarik 19 ma en kawuono Monday. Koro ok ang'eyo to ne giduogo ka maginyiso wa ni yiero dhi mbele. Koro ok ang'eyo gimotimore kogik sani kodong' 1 hour to ji dhi e yiero ting'iso wa ni notice nitie makoro ji yiero ok nya timore. Na hii uchaguzi kuna wenye wameboycott kwa ajili hawataki kutoka kwa uongozini. Lakini wamama na wenye soko wameamua tutafanya hii uchaguzi. Walago wacho ni nagise kore mariera jotelo makoro biro tayo gi chirono yirono mane oluongi kata kamano ne gibedo kod buok maduong' bang' yudo notice mapoya makoro ne choro nyime yiro makamano uthulo ma ok ong'e. Yoro ne wabiro kama kone wanikinyi wamondo yiero saa 3. Awa mondo ko kinyi saa 3 wabeda beeda to kajo gibiro saa 7:30 ni mondo yud kamiyiere. To wiyudo ko baw gik moke kor siro baw ni yiero onge ta penyo te ni yiero midwa keth nyaka karang'o. Wawinjore ni riedo gumlolongo kendo ne wawinjore ni saa 8 ji biro yiero kochopo saa 7:30 tikeronwa barua ni yiero onge. Gimomiyo yiero onge be wakia an kaka an kani oyiero gumlolongo an jalup jakom. Jowalago kod moko kuom jochung' mane laro lemo mopogore kinde yiero mano chanono oramo ni notice mane choro nyime yierono ne obiro moloyo ka gisekore ne yiero ka gikone gin giseyiero jotendgi mabiro tayo gi e chirono. Odiochieng'ni nosesidhi kendo nosewach ni botim yiero kawuono, omiyo watimo yiero maber. Jok mane onge ne onge to johala te ne ni chiro kaendi motimo yiero saa 8 wang'e kaka nolandi. Notices te mane ni kane waluwo kendo waluwo due procedure kaka onego yier jatelo. Johala nochungo kata johala madhi oko ma johala machironi noweyo oko dhi e ondnigi magichung' makawuono onge ohala iye ka. Wan ka wabiro e chiro ka saa 7:30 to wayudo ka barupe moko muon kowacho ni yiero onge. To wan wawacho ni jopiny owacho ni yiero nitie. Geoffrey Okoth ma bende ong'ere kod nying mar Onduso ma bende ne laro lemo mar bedo jakom chirono ne onyiso ichwang' mare bang' ka osechor nyime yierono ka ok ni ne onge gima lich mane miyo inyalo chor yierono nyime. Wan kaka wan aspirants wantiere ka te onge notification moro amora momiwa kaka jokombe ma bende nochung' kaka jotelo ma bende nochung' ni yiero chor. Wan koro kwabiro mondo wachak go wariede line twayudo kokete posture moko e dhoudi kuonde mwantiere ni yiero bedo postpone. Onge yiero moro manyalo bedo postpone gi dakika 3 ni to election ni to yiero bedo yiero. Omiyo johala ma Homa Bay odi clear stand kendo yiera kaka jakom mar Homa Bay Market Municipality. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Wakayo machelo nyakoro mgajwange chelo ni mara hoimore aneno ka Pastor Collins Odindo wacho ni entiere sa kwa bonde molo weche gi achiel kachiel kata wacho ni ngima ok yot oko ka sirikal we nyithindo donje skule ka bang' giter pesa mar tam nikech ka wantie dwe mokwongo nyithindo ywak oko ka nyithindo moko dhi e skul tichwe riembogi magiwuogi e skul. Min pilot mandewa wacho ni gin gi Nyargod Mesa gi General Filo gintie Mombasa. Eno kanyo ote mar Fred Obura kantie Mikindani Mombasa wacho ni homora ahinya nikech koro entiere kod ng'eyo kotendre kod gigo matimore. Eno bende ote mar Fred Kodhiambo wacho ni orito nyota North Kaboch Ward gimora nyage President Ruto kuom chenro mar nyota ma osebedo ko otero e gwenge. Obilasha Motho wacho ni weche geyo makare osiro nonro mar EACC madhi mbele Homabay wacho ni jok ma oyudgi badhi mondo mikoro oket mondo mi chiko tikuom gi kare wacho ni Gachagua we ywak ni josiasa ringe weche mawuok e dhoye gin sum kaeto wacho kanyo ni weche go ema kelo pogruok. Mogik wacho ni wach le monjo dhano odwa medre ahinya KWS okawe time mondo mi respond gi yegi kony dhano kapok chandruok mathoth unene ne oganda. Beano kanyo ote mar Mwalimu Jair Mwalimu Bernard Kagentiere kaunti ma Migori wacho ni weche gichopone geyo makare dwaro mar gen mondo mi ng'iew sekta mar somo mondo mi oriere kendo jopuonjre oyud thuolo mar somo kaka owinjore. Ozum Kapita wacho ni entiere kodwa weche gi kaunti ya Migori Luanda Konyango Center oworo mana ajali motimore no wacho ni mos ne familia moito joge gi e yor ndara Nyasaye migi hocho makende wacho ni en gima lit ahinya ka iwuok okinyi to kata kamano ok ichopi. Eno bende ote mara Alice Ogengo kacha kendo kaeto Bono Chieng wacho ni entiere awende maneno weche gi achiel kachiel. Francis Obwanda wacho ni entiere Ramula Siaya County gimino Judith Obwanda magineno gi weche gi manyien e yo makare. Bende aneno ote mano mo or kae gi Edward Odao en bende entiere county no Masiaya emwacho no weche gi achiel kachiel nyakoro mgajo oyo matin wantie kod mago mag tuke omiyo kikidhi mabor maeno imore. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Would you like to work in Dubai or Saudi?
M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mago mag tuke points aboro pogo joloch season mokale tuke adhula lig maduong' pacho ka Kenya Police FC gi club mar Gor Mahia momako thuolo mokwongo e chung' mar klipego. Jobunde ma Police norem duoko points piny e kindgi kogalo tok wuok Hamodhi gol 1-1 gi Nairobi United e tukgi ma kawuono. Hovela Chieng noketo Naibos nyime gol 1 dakika mar 69 kapok Police lo gol gi dakika mar 83 okalo kuom jatugo Kotima Evets. Posta Rangers biro rakore gi jobengi ma KCB Kenya. Tofauti na kile kitu ambacho alitaka kukifanya au alichokitarajia. Moshi wa kijani sasa unawaka Baraka Bade Dange. Edo Dumundi Otieno, Eric Zakayo Ngava. Simiyu anaipata Edward Ondimo kwake Kotiama. Yves Kotiama anarudisha mchezoni Mafanda Kenya. Combination nzuri kati yake na Edward Dumundi Otieno. Pasi iliyopikwa Dandora inamalizia Wago Dogu huko ndani ya Burkina Faso. Tim Kenya jotugo matugo tuke adhula maga futsal jako timo orako ya lap makasarani Indo Arena motol ne tuke manyotiko tuke mag pinje Afrika. Tim no motingo jotuga paka ngwen kendo itayo gi kocha James Omondi biro rakore gi tim ma Namibia etielo mokwongo kintare ka dek gitare ka ngwen dwe mar ariyo kapok gitugo tielo mar ariyo ndala dek toke. Pono ne Kenya lo Namibia gibiro rakore gi Libya tielo mar ariyo ka jaloch biro riwore gi time mamoko abiriyo ka achiel gi Morocco magen jobag tuke gi mag etuke mag pinje Afrika. I feel good as long as ni national team imekuita, every player huwa anakuwa privileged to represent country, so for me ni privilege kubwa sana na I'm proud of myself na pia I want to make the country proud. Futsal iko hapa sasa, tuko na opportunity. FKF iko na mipango ya ensure wale watu wanacheza futsal wako na hiyo forum na platform ya kuicheza, so itakuwa mzuri kwa wale watu hawezi cheza 11 aside, wenye wanapenda hii mpira ndogo ndogo, na hiyo ndio ball, hapo ndio foundation, so wajikaze. The most important thing tunataka kuhakikisha kuwa ni after this game, irrespective of the result, tunataka kusensitize watu about futsal so that because it's an indoor game na inaweza vutia watu wengi sana. So for now, this is our first time. We are going to Namibia and we are going to see what is going to happen. Kama chelo nyakoro mgajang riwruok mata tuke mag rugby oketo girimiti gi kuom kembe mapacho kae mochiwo sir mar omenda ne riwruogno motol ne bago tuke mag HSBC S7 division mar ariyo madhi timore alap manyayo e kind tarik 14 gi tarik 15 dwe manyien. Thomas Odundo manjara tije ne olero ni timbe 12 dhi tukego mag chuo kod nyiri kendo komedo wacho ni ma dhi bedo tugo maduong' molo tuke duto ma Kenya osebago mag rugby e ndalo mokalo. Harriet Akach ma en jakom mar KRU
Okwayo joma pod nyalo dwaro chiwo sir mora mora madi konye tukegi ni pod ginyalo biro mondo mi gichiw kony machalo kod mano. This prestigious event we are hosting, and the boys and the ladies are preparing quite well. They should have come from a high performance camp in South Africa, and we played matches against Blitzburg and other high quality teams. And the ladies are in an residential camp, and we hope they are traveling to Spain for a high performance camp also. And all this is to make sure that we make you proud come 14th and 15th. Hosting such an event is not mean feat. So we need as many partners to come on board, not just those who are here, but we are appealing to more to come and partner with us. Most importantly, I'd like to recognize the support we receive from the government of Kenya through Minister of Sports and SASDEF, without whom we wouldn't actually be able to even host this event, because one of the requirements by World Rugby was to get that letter of commitment from the government. Kwati konya kwa majuan team mar Senegal obede joloche tuke magadhula mag pinje Afrika higa gana 2020 kod abich tok lojo bag tuke gi Morocco finals manobagi e alap ma Prince Moulay Abdallah Stadium Boa Maribat. Gol no